Higni osebedo ka sudo nyakwara Mogajwang' dweche oserumo koro ndalo ema koro wakwano wadong' kod ndalo chiko kende to jo Kenya dhi e yiero tarik 9 dwe mar 8 higani en obed chieng' tich ariyo ka katiba mar piny Kenya ka wacho. Artikul 88 kare mar katiba mar piny Kenya miyo IEBC ting' mar tayo yiero e yo mathuolo gi yo maratiro. Higa mar Yiero ka gitiyo kod fuon mar katiba mar piny Kenya artikul 35 ma bende yango ni ja Kenya nigi ratiro mar bedo gi ng'eyo. Kaka pile wacho ni bedo gi ng'eyo e chakruok mar rieko nyakwara Mogajwang'. Machiegni chenro mari maratil nyinga Victor Tino Makajima to wendo na kawuono en Commissioner Justice Nyang'aya. Commissioner oimore kendo machiegni. Oimore ahinya Victor. Wabiro kaeni. Keche gwelowa. To ka ugwelowa to wabiro nikech ok un jok maricho. Be mobi ineno kaka wuono biro gi dhano mathoth piny mangima mondo jo pinywa jowa duto te obed ka ng'iyo ni to chieng' tarik 9 no kigo kura igoye nang'o ma kik githagre. Omiyo wantiere gi Bernard Onyango gi team mare. Abiro explain gik moko kata penjo moko kanitie to Bernard biro wuotho kodu kachiel ni to kidonjo station ang'o ma expect to neno, ang'o ma idwa timo. To nikech iwacho ni results ma obedo announced e polling station and final ene mogik omiyo adwaro ni josiasa duto oket wang'gi ka. Jopiny duto oket wang'gi ka. Ni to ere kama ikwalie kura mondo ging'iswa mondo wawach niya kanyo koro wadino. To gik moko duto koro wasedino te. Erokamano. Mana kar dhogi kanyo jopiny gombo ng'eyo ni 2010 biro Supreme Court no wacho weche mathoth mokalo rem mane IEBC makinde cha notimo. Be usedino fuogo kaka gisewacho no to ang'o mosetimo malich ma ja Kenya nyalo gombo winjo odhiambo kawuono. Ne gin gik moko 14 to ne wakawo gi kendo mwaketo gi e policy, ne wakawo gi kendo wabedo kod gi piny ma wawacho ni mae ni gima wadwa timo e higa mar 22 to mokwongo gima maduong' ahinya mane giwacho ni to duoko en ang'o. 2017 gima ne watimo ne waoro text message gimondika andika tandika ni giwacho ni chalo gima jomoko no omake e kor muya ka moloko 1 2 3 emono miyo koro gikane ok donj malong'o. Mane gima giwacho koro ne giwacho koro wane watimo niya result mwabiro oro e tipo mar result en gima kose kwan votes ubiro ne kaka kwano gi ka tindike form 34A. Jopiny onego ng'eyo mano 34A form no bende ungo ka wabiro neno form no nitie rangisi mar form no nitie ka. Erokamano. To katindike kato joneno agents sign ni mae wayiere go iwinjo kato ikaw tipo mar form no emioro to ma physical mane jogo sign no tiwuotho go nyaka tallying center ma Nairobi. To biro yudo kama chacha osechopo wang'adi mana matin mogo picha ni iore kanye. Mogo picha ni ioro e tallying mano tipo ni yes iore tallying center mar constituency kata chiel ioro to tallying center ma national Bomas of Kenya. En kosechopo ti irita kanyo manyaka RO dhege ma physical ni kata wagolo macha to wang'iyo to wawacho ni nitie pogruok nitie pogruok nyalo mana bedo e picha. To ka pogruok onge to wawacho ni bas koro maeni
e marks makoro wachak wariwo gi marks moa e stations mopogore opogore. Stations 46,229. Ok wanyal accept stations 46,230. Kato bende wakwayo u Victor. Ni un bende kawe uru result ni e station kae. Ugo picha mondo un bende udhigo kaka jofwamb weche. Wadwaro ni uriu results mar 46,229. Samuriwo wambe wariwo. Samuriwo to wambe wariwo mondo wang'iyane. Ni to bende ung'eyo kwano machalo kodwa. Onge gimoro ma wapando kaka IEBC. Emomiyo wakwayo mondo ugo gima wakao result ne picha mondo udhigo mondo uriw gi duto. Erokamano. Ang'eni en wach mane chairman lose nyoro nyocha ka gi agents mag duond buche mag siasa mopogore opogore. Form 34A nitie yande ogo chapo boke mambalang'. Lere ne jikwa Ramogi Ajwang' wachni. Gima ne waparo ni mondo watim. Nikech chik dwarowa ni mondo ka wasegoyo picha mar duoko. Duoko en ang'o? Duoko en mana kalatas mane ji osign cha, ma ji oyiere cha. Ka wasegoye, ka wase lande, to wakao kopi achiel, to waketo e box, sanduku. To kopi achiel wamuono e bath sanduku. Mano copies adi? Ariyo. Mano copies ariyo. To copies ang'wen wamiyo presidential candidates. To copy achiel, mano koro adiwa? Ang'wen. Ang'wen to gariyo ka? Auchiel. Koro, the law dwaro ni mondo watim kamano. Koro mane wawacho ni chapa mane wagoyo buk achiel mondik ni 1 of 2. Noting'o mana copies auchiel. To auchiel go nisetiyogo? Yes. To kane bed ni nentiere presidential candidates aboro, to koro the law ne dwarowa ni mondo wago buk machielo mondik ni 2 of 2. Okay. 1 of 2, mano buk mokwongo. 2 of 2, mano buk mar ariyo. Mondo ng'ato ka ng'ato oyud copy obokene mar result. Koro kane wawuoyo mwawinjore, to wawacho ni okay, kare ka uneno ni mano nyalo bedo gima ma un goge to wanyalo gole. To koro wayud copy modong' achiel, wayud kanye mondo wakete dho ot. Ket dho ot, dhot mar polling station. Chik dwaro ni mondo bende waketi. Wamuone dhot kanyo. Koro ne waneno ka ji ne biro rem ma ok oyudo mae. Ema nomiyo ne wagoyo mano chapa. Koro ne gin books adi. Achiel en 1 of 1, achiel en 2 of 2. Iwinjo? Onge pogruok mane nyalo bedo nikech ifilogi kanyachiel. To koro kane ji uwinjore mowach ni gini nyalo kelo confusion. Koro wawacho ni wabiro goyo chapa. Wagoye picha, to waprint go, to waweyo e dhot. Koro ji adi ma yudo gini, presidential agents ang'wen yudo. Kato chik dwaro ni mondo wakaw achiel mondo waketi a box. Yes. Muse soyo linge iye kacha. Walinge iye kanyo. Kato wakao machielo to waketo e bathe. Undhenye bath sanduku mar go kurano. Mogo kurano. Mondo kik gwenyruok moro bi. Kato koro wan wabiro kao, mane wakao modong' ma original ni. Koro wago picha, to waprint go. Wan ma koro waprint go. Okay. To wakete dhot. Kato gigo rumo. Koro buk mar ariyo, koro kwa bitiyo go. En ibiro kawe
kato PO wacho ni an gi buk mar ariyo kaeni en ok wabitiyo kode koro neuru kama wakete to wakete e bahasha tiloro bahasha tiketo ei gine box mana ka jo agents go bende ka jo agents neno wadwa timo gik moko ma ji duto te wacho ni aya gini to utimo maler ndi yawa erokamano ka duoki mana chien yande oyangore ni wantie kod kuonde mag luto omburu maromo 1111 maonge kod teko mar 3G gi 4G mano ne centers yes to koro ka gin stations to en 1727 nikech mondo japiny obed gi ng'eyo ka wapuonjore pogruok mane mantiere kind center gi station en school ka koro wawacho ni school iketo kaka center kar go ombulu to school nigi classrooms mopogore opogore classroom ka classroom iluongo ni station koro mae die kama ji 700 kata morem ne 700 goe kura mae mwaluongo ni station obvious station ni emwaketo kani ma in fact week wigni wabiro kao jok mane ondikore ni goyo ombulu e station wabiro kao nying gi duto te waprint to wamuono e station kama onego gidhiye kato confusion onge erokamano ahinya mopogore kod mano nitiere weche moko mane Supreme Court e kind weche 14 mane gidiero wang' ni wach mar server ni nokelo nduoko 2017 be jokanyo magin agents mag duond buche makata mag jochung mag combatant piny Kenya dhi bedo gi thuolo mar temo ng'iyo server to bende koro ochuno gi ng'iyo nikech server to koro wakete station ka ne gima ne wadwaro mondo watere station cha hergwe kedo ne machiegni ng'iuru une mo usain tune mo go picha tune mo dhego mano e server koro erokamano kambi achiel kuom kembe ma sani koro miyo tich en Smartmatic ma bende noyangore nitiere yiero moko mane gitayo e pinje moko buora mane ok gitimo maber adiri mane ma jo Kenya nyaka bedgo ni bedo ni koro miyo gi orak kamano gidhi tiyo tich maler bas koro wan to ineno sa gine wan gogi kimskit gi ni moko gine ma gikelo gimiyo 14,100 to modong to ne wakao mane jo otimofo nomiyowa koro wakao software to waketo mar Smartmatic waketo e hardware mar jomofo cha mondo mi koro gichalre 14,100 gi wabiro bedo gi chiegni koro magi koro gigewa ok gin kata mana mag Smartmatic kata mag mofu to gin mag IBC Kimskit nikech the technology chik dwaro ni mondo wabed gi technology mar identification kato technology mar bende tero ko duoko iluongo ni results transmission RTS ni nyaka time mana gi machine koro gima jo Smartmatic otimo en ni gimiyowa the hardware to the hardware ni nitiere gi gik moko mopogore omiluongo ni Kenya integrated gik moruore onywande mar voter registration mar result transmission mar identification to get results transmission koro wan gi picha otingo gik moko adek otingo in fact gik moko ang'wen yang mokwongo iwacho kanyo ni ndiko jago kura yango jago kura kato kapok yango jago kura to nitiere candidate management system ebe momiyo koro candidates dhi piyo ma waloso ma wakwanyo ma wakao to gima jopiny omiyowa
to waketo together to watimo negi ballot proofing itimo gi gino kato wadhi jafwenyo mafwenyo ni ng'ani emano o register chieng' cha koro ng'ani ni mochako duogo mondo go ombulu bende nyinge nitie kaeni mano tijni ema timo kato then get results transmission duoko bas koro tich biro timore maler nikech wan be mwang'isogi ni magi e gik mwadwaro ni mondo timre. Komisha duoki mana chien sama ng'ato biro kod opande mare kata passport mare ma poko ndalo mare pok orumo mano kawo go kura document motiyo go kawo kura samoro biro to ndhenyo lwete kacha to gichoko somo nyinge kibaji nyalo goye kar lutombulu ka kibaji nyalo goye mowach ni yawa to nyinga donga nene dhot kacha ang'o miyo sani to koro ok one nikech donge nying ne waseketo kacha juma achiel kapok ogo ombulu waseketo nying kacha to koro ma nyinga nitie kacha to kata ang'o miyo gini tamae koro watemo lwedo gi duto nyaka wang' iyude to ka ok iyudo to koro wadhi e gimoro ma iluongo ni alphanumerical en gima koro nitiere dier ng'e opande ka wakawo pichano to waskan kata iki in namba opande mari mano karan mar kar gombulu no ndiko namba mar opande mar jago kura ne e masin ondike masin kose ndike masin to masin wacho ni to ng'ani nitie ka yaw to picha ne nitie ka omiyo kibiro gi kipande mopogore to kipande ni bende nobedo registered kae to en mar dau to ito in ng'ama dichuo kore wacho ni to machalo mana ka gima mar mama ma ike thoth ni to ina young man ni lokori karang'o koro ogol mama ma koro maki to dhi kodi wadwaro ni ng'at mane ondikore emobi gi kipande ne kae otherwise inyalo yudo ni ng'ato nyalo biro gi kipande to ing'iyo marach to kapok oyud malong'o to kipande to oseyudi to kipande ni ok mar ng'ani en mar ng'at machielo koro mano ok onyal go kura nikech picha ne nitie ka iwacho ni picha ni to gi mari opogore erokamano commissioner ma bende madhi bedo chal mar wach ne joma go ombulu oko mar Kenya diaspora so gin margi dhi bedo mopogore mae nie kaka ne wa register jo diaspora ge kipande kata gi passport kakitime ka bende kakitime e diaspora tadwa ka uthuolo ni Victor monda landi niya wan kaka commission ne wabedo piny kendo ne wawacho niya go kura diaspora nikech owach ni go kura manie e chik mar Kenya chakore saa 12 nyaka saa 11 odhiambo donge tigini saa 12 marwa kae opogore gi saa 12 ma Amerika kata ma Europe koro wawacho niya wabiro wacho ne jo Amerika ni kik gigo kura gotieno ko wach ni saa 12 local time to bed local time margi saa 12 mokinyi kucha mane gima ne wawinjore omiyo ang'eyo ni nitiere jok man tiere diaspora ma winja sani gi ng'e malong'o idwaro ni mondo gigo kura godiochieng' ka en saa 12 okinyi obed saa 12 okinyi ma Los Angeles kata ma Washington kata ma New York kata ma London kata ma Canada mane kaka wadwaro ne confusion moro nitiere ni koso ginyalo go kura gotieno erokamano nyam penjo machielo ma bende ji osebedo ka penjo mopogore kod kaka iseng'isowa kaka utayo yiero kaka yango jalut ombulu kaka ng'ato dhi kiewo otas ma bende obiro puonjore kocha duol ma Ministry mar Labour kachiel kod Kenya Bureau of Standards kod Public Procurement Regulatory Authority PPRA yande olieko ni masinde moko moyedhi mag gas mag tayagi nonego beni kore nonogi poko non gi
kaluwore kod dwaro mar chik utime ang'o kaka IEBC? Aparo ni mano to koro fuong'o wach ma ok winjre maber. Nitiere chik madwaro ni mondo watim mago. Magi duto nosetim kendo itimogi kapok okaw kata gigieni molosi moketi ni mae ni dhi ka ma dhi ka ma dhi ka. Gigi osetimte. Makane wach no wuok to wapenjo jatelo ma director marwa ma deal gi procurement. Owach ni but magi certificates ma wan go mang'isore ni gigieni osenon te. To kendo gigi itimo every election. Ok en mana mar makende. Kendo ing'iyo ni to bende gin safe. Ma ji kata ka tiyo kodgi to ok ginyal muoch. Osenon gigo te ma wan gi certificates. Yeah. Waduoki mana chien. Hardware ma omiu gi kambi mas mathematic kod mamoko mane omiu gi otimofo. Ngima mar battery margi kawo thuolo maromo nade? Nikech yiero mokalo kuonde moko ne ji ywak nitiere kata mana by elections mamoko ni masin battery orumo. Wach mar battery rumo ni. Wang' ni en ang'o muketo mar geng'o wichkuot mane oganda oneno kata mana by elections mokadho gi. Bas mage gik ma wende inyalo wachi ma unyalo wacho kata ni ne wapuonjore. Nitiere moko manyalo dhi kata seche auchiel to en gi backup. Koro backup ni eni nyalo tere kuom seche auchiel kendo. Omiyo ne wapuonjore kanyo kama battery ne dhi mapiyo to bende wang'e kaka watimo. To nikech wan gi backup. To kendo wan gi backup mar Kim's Kids auchiel bende kuom ward ka ward. Omiyo waikore maber ni gigi ni mane ofail higa mar 2017 wapuonjore ma ok gibi fail sani. Yeah, nikech backup mar battery wan go, backup mar nikech en gi battery ne ma iye manyalo kawo another 6 hours. Kendo wan gi backup ma kawo another 6 hours. Kendo wan gi backups mamoko. Omiyo waber. Uikuru maber. Waikuru maber. Wich kuoto kwa dwar. Kendo ok wabiyie. Erokamano ahinya. Yeah. Masinde ma omiu gi kambi mas mathematic kod machon mag otimofoka ji nyalo gombo ng'eyo bende gin gi nembni moko moyiedhi mawacho ni mar Migosi Primary School ok nyal tigodo kata Karanda Primary School. Bas koro oket gi nade? Koro gima biro timore en ni nitiere barcode moro ma ka kichaka chaka iwacho ni koro wachako voting. To barcode ni bedo scanned e Kim's Kit no. Ko bedo scanned to mano koro identify ni maeni koro en mana mar Migosi Primary School. To mar Migosi Primary School ne serial number ne en gima. Kendo ok nyal ti kode kamoro machielo. Omiyo waloso gigieni be mano miyo ne wabedo ga gi stickers ma wacho ni mae ni dhika ma dhika eni. Kendo inyalo kata mana luwo gi ong'we yamo nikech GPS kata GPS ne mantiere Migosi Primary School en gi sim card ma chalo kamayo. Nikech wan gi sim card ma omiwa mo Safaricom, sim card mo Airtel, gi sim card mo Telcom. Gin ariyo to wakawo gi sim cards adek. Koro wadwaro ni watigi ma primary en man gi network maduong'. Kato gi maluwe. Kuonde moko nitiere ma Telcom strong moloyo Airtel. Koro watiyo gi Safaricom to gi Airtel. Or Safaricom to gi Telcom. Koro ging'eyo kama kits gi nitie.
ong'ere through that SIM card. Kendo ong'ere gi through the number mar primary school mar the station ma Kim's Kit tieno. Ma ng'ato ka wuotho kode to ng'e ne ng'ane ne ka. Wang'eyo very well. Omae dhi kanye gi gino. Ne adhi mana e Tallying Center ka. No, but dake wami thuolo. Doga ne mondo wang'iyane. Erokamano. En gin gik ma sani wan gi nyong'ong maneno gigo te. Kendo form ma ibiro orcha, mioro cha. Onyalo mana I station ni. Okay. Ok onyal I station machielo ni yore gi ma. Forms go bende gi codes moyiedhi. Code gin gi security mantiere minena nena. Erokamano. Mana ka dhogeno kingiswa ni to oboke ma wang'ni mar ombulu auchiel mimiyo ng'ato gi. Arita mar kata security features gi gin mage. Gin security features aboro. Achiel kuom gi ntiere moro ma ok nyal neno gi wang'i. To kikawo UV light tigo kuome kama to ntiere gik moko ariyo mineno. Badge marwa mar ABC gin kuonde ariyo. To kuonde ariyo go wang'eyo kuonde ma gintie. Achiel moro nitiere ma king'iyo gi wang'i kata ineno mana lines. To kikawo magnifying glass maketo gik moko maler cha tineno kondikie nying moro. Kato moro bende nitiere ma is embossed. Gin securities aboro. Onge ng'ato manyalo goye kata mana chapa kendo. Kitema ni to wuok mana ni copy. En anti-copy gine ma wan go. So en gima expensive, gima warito mondo miwa kaka jo Kenya adieri nombulu migoyo emikwano. Onge kendo mbulu machielo manyalo wa kamora amora ni donjo kae nikech gipogore. Dibeni ma momiyo yiero ma Kenya ni nengo ne bedo ga malo mokalo, Commissioner? Nengo ne bedo malo because of that. To kendo nengo ne bedo malo nikech a station wan gi ji adiwa. Kwanane ma wan go kasane gi. Ano kadhano bura ka dhano chigni man laona par. To en mana 700 kende kata less. Jogi wachulo te. Odiochieng' kodiochieng' for several days. To nitiere kuonde moko ma jok ma nie a station, ma goche station, gina 2,000 kata 3,000. Koro miyo namba mar station margi ok nyal chopo 46,229. To tiyudo ka gin matin. Omiyo nikech gik mwaketo mondo mi jopiny obed adieri kodwa githoth to kendo ng'iyo gi yot, simple. Kwano votes 600 kata 700 donge yot. To kiketo gi 3,000 kata 4,000 tineno ka koro odwa kawo tae to bende nyalo confuse ji. Emomiyo pesa mitiyogo e elections ma Kenya thoth. Adwa kwano ni moko to we gi mano. Nitie gimomiyo we gi mago? Nikech wabiro kawo time. Erokamano ahinya. Commissioner, king'iyo gwenge mag Kaluo, Wagomba kod Nam Lolwe, wan kod chula ma Mfangano, Ringiti, Takawiri, chenro mane ma un go mondo tese mag gombulu ochope wang' sa mondo deko moro amora kik bedie? Kendo mago gik mane waseneno, wadwaro ni mondo chak gi kuonde ma difficult, ma tek chopie. Kendo ne gichako odiochieng' ma watieko ni kiny gokinyi geche 55 mar posta owuok tero gigo oko mabor gi Nairobi. Kendo mago wan kata mana gi andururu machopo gi gigo gi otese nyaka kama gidhiye. Mago duto te logistics oseng'eyo kendo oseneno ni kuonde matek ahinya en ichako gi chon. To nikech wan gi ballot papers mosedonjo piny kae mabuora, modong' biro chopo bogi tarik 3. To ne wachako gi magi ni wasechako tero kiny gokinyi. Geche madongo 55 odiochieng' kodiochieng'. Ka chopo tarik 6 to watieko gi te.
makigoyo sime e chula mar Ringiti ipenjo gini to gigi bose donjo to gibiro mana nyiso ni yes gigi wan kod gi e kae to kobi wel elo gi nyaka tarik 9 Victor dwa nego sime bang' tarik 6 erokamano ahinya. Mopogore kod mano, ang'e ni wantie kuonde moko ni isero chien nitie kuonde moko ma networks bet opogore nitie kuonde moko ahinya to tong' mar Kenya gi pinje moko ma koko ng'enye machalo Somalia, area mag Wajir, Mandera kucho, arita osebedo chandruok mapek mokalo kendo weche mag tudruok osebedo kan gi pek mokalo. Joma ni kuondego adieri mane ma nyaka gibedgo gi IEBC? In fact, gima watimo wasebedo nitie kuonde moko ma ok nyal kata mana dhiye gi mtokni kata gi lorries ok yot mondo ichop kuro to wadwaro ni mondo gigo kura. Omiyo wase hoda kata mana helicopters madhi to lor kanyo to lwaro chiwo gigo kanyo. To security ne wawacho ni station ka station nitiere jadi ariyo. Omiyo ka en center to nitiere stations 3 mago polisi adi 6 mago nitiere kendo IG ne waromogo nyocha Thursday owashowa ni security gibiro miyo maber. Mheshimiwa CS Fred Matiang'i wacho ni security gibiro miyo maber. Wan wonge gi security magwa. Security jo sirkal gi jo police ema miyowa. Omiyo gisenyisowa ni gibiro miyowa security maber mondo election ni odhi maber. Erokamano. Kapok wadhi kocha, agombo ni ng'ise jopiny mawinjo odhiambo ma kawuono. Gin gik mage ma dholuo nyalo wacho ni gik ma keke ng'ato tim sama odhi rito ombulu? Adwaro ni mondo ji ong'e ni ombulu sama idhi e station lweti kende mwadwaro ni mondo yudigo kata kipande mari. To kik iket ng'at mochungo ne iluongo ni presiding officer ni udwa winjoru kode ni yawa wuodwa ni koro chungo kae kata minwa ni donge dwa yude kata mna votes moko 10 moko wamiye e bathe kae gi kae. Mano to maki nikech kik itim mano. Go kura, kisego kura to wuog oko mar station, wuog oko meters 400 kik yudi e alwora mar station. Nisego kura to pod in kanyo ibiro maki. Jok ma wacho ni kisego kura to bed mana kanyo, mano jok ma wawuondou kendo ibiro maki. Gibedo kanyo girito kuchgi. Gibedo kanyo ni girito kuchgi. To wan to police omiyowa station ka station polisi 2 man gi bunde. In gi kidi to joge to ne gi bunde. Koso in gang'o minyalo rito go kura. To kura ni ng'e ni rito nang'o? Oda okio gi boot school. Yeah. Kamoro aloso gira moro matin abudho ago wang' kaka gik moko kaka kura dhi. Makosa en mar ng'a? Ing'e ni mano bende ne waseneno. Mwawacho ni nitiere kuonde moko ma nitiere gi centers ma ute ji chiegni gi ok en mabor moloyo mita 400. Mano bende waneno. To kik ibi station kae. Nikech station ka donge en school. Alwora mar school ji ong'eyo. Nitiere skunde moko man galwora matin. To nitiere schools moko man galwora moloyo kata mana 400. To kamari fall within 400 kae to donge sikul to koro waneno na alwora to dala ni ok ni e sikul. Koro mano wawacho ni in bed mana mos dhi dala ni ibed kanyo onge ng'a biro thagi to e sikul ema koro kik idonjie. Abiro karwako lawo jasiasa ma support chieng' ombulu. Mana nanga kende man go e ngimana. Rwak vest moro kata gimoro machielo. Mano to ok bi yieni wadagi ibiro maki. Nikech bi kata gi kabut
nikech ng'ato ok nigi mana gi sati achiel kende. En gi nyalo bedo gi kabut, nyalo bedo gi sweta, nyalo bedo gi sati modhi gi kanisa donge. Mage mirwaki. Kik irwak law mar jasiasa. Mano biro maki. Arwako kata mana nanga mag rangi ne chalo mar jasiasa to koket nembo mora mora. Mano to bera. Ka ok oket lebo. Nikech ji nigi sede mopogore rangi mopogore ma ji ohero. Mano to dhiya go. To kik obedi nondike ni kata Asimio, kata UDA, kata ang'o, mano ibiro maki. Range to ok rach. Yiero kama na inya. Nyakwara Mgajwang' obiro kawo ywe matin, wan kod Commissioner Justice Nyang'aya, kendo kawaduogo Nyakwara Mogi, Commissioner biro chiedho kodwa, okang' kokang' dito wachake gi kanye to walore gi kanye Nyakwara Mgajwang'. Magi duto watimo nikech in, ung'eyo ni yande Commissioner notimo gimiluongo ni voter education. Yes. To tinde okawinj ka lendo gore, nyaka londo e tipo, tabu ni kanye? Sani gore. Sani to inene kogore. Akene bende wasemiu moko, kendo wachulo ba. Waburo juogi. Wakawo ywe matin Nyakwara Mgajwang' kete mana ka, ma en Ramogi TV chenro mari maratil. Ka in gi penjo mora mora, ore sane. Nikech wakonyore wapuonjore. Kitume mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare, yud thumbe miero mapacho ka kama mzuka umepanda twende mpaka chini kod pinje maoko. Baby follow my command like zombie. E chenro mag Tiedero, Ngoma Uwake, Akimwaga pesa ndaleve Thum Dagmor, Ramogi Night. Etira diane dala Magite mana e Ramogi TV. Aido gari tera we go. Modh pi ma ok tin ne glese 8 pile ka pile. Ka dendi ni kod pi moromo, pien dendi biro pichni. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Have doodles taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. To Nairobi, wuguru oko duto. Ma, lich makikiwe ng'ato pimni. Wukti tarik 1 dwe mar 8 higaniendi, dwe keyo seche mamogo pongo mesa. Radio Ramogi kaachiel kod Ramogi TV komakore gi jothumbe makaluo e bwo mabula achiel mar Lake Region Music Association, kama oting'o Amiso Twangu, Eli Totu, Emma Jalamu Pija, Dola Kabari Udadhiambu, Musa Jakadala the Joyman. E kin mamoko ma ok wadwa pimo, biro e dhodi kanyo achiel kachiel mar mondo miyo miyi mor, wachokre kendo wapim paro. Wabro chako gi Baba Dogo, Madhari, Huruma, Kariobangi, Buruburu, Umoja, Kayole, Mwiki, nyaka Kasarani. Koloko tich ariyo tarik 2 dwe mar 8 higaniendi, umkure kochomo Kawangware. Kaeto wadinore Kangemi, wamol mos
headquarter Kibera Dala, kochomo Nairobi West, gi South B, nyaka Pipeline, Dono, kurikuwa tieke gi umoja, Ngolo Kaliecha, churi machiegni chamthum, kendo bende, wawinjre kaka tariko chiko dwe maraboro higaniendi, okinyo sina wendi, waburu wuoko konang'o, wakore nade, nyaka edebe, wangni, ongeringo, my state capture. Radio Ramogi, Ramogi TV, obiro mayore yore. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile alia juzi. Ni kama nilikuwa hapo. Iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Piga story yako, uza sera zako, wachana na mimi. Mimi nafanya kazi yangu, nimalize. Nyinyi muende muombe kura. Wananchi wakiwapatia sawa, wakiwanyima twende nyumbani pamoja. Shida iko wapi? Jatenda piny Kenya Uhuru Kenyatta osejalupne William Ruto kuom tiyo kod weche maracho nyinge kaka jalno man kod paro marach gi oganda jo Kenya. Naweza kutangaza kwamba tumefaulu kupata kichwa cha msichana ambaye alikatwa shingo. Bila gikone oyudo wi nyadende ma jahigni 20 manyocha onegi makaeto chod wiye oko e gweng' ma Barute County ma Nakuru. Sani kuro wayuago ni dhano 40 ma wagado loro negi piny Uganda mano mak bado wi mageta ka security waonge go. Jopiny e dho wath ma Uhanya ogolo ywak bang' meko mar jolupo ma kwan gi ok tin ne 40 mayangore ni ogeng'negi gi obila ma Uganda. Mana kamano nyakwara mgajuang jolutombolo milion 22, jo Kenya milion 47 duto rito ni to milion 22 gi gidhi ng'ado wach mogik e kombe auchiel miyiere jigi e yo machalo nade nyakwara mgajuang. Ma momiyo kawuono wan ka kendo wabro ng'isi okang' kokang' gimonego beni kori ng'eyo iwacho ni bedo gi ng'eyo e chakruok mar yego. Commissioner, kane pokwa tieko kocha nitiere penjo moro mago mona penji. Wane kinde ma COVID-19 IBC oikore nade mar neno ni wageng'o landruok mar tuo ni kapok wadhi e okang' machielo niendi? Wadwaro ni mondo ji obi gi abuog rombe. Kendo wadwaro ni kagibiro to wan bende gi spray ma sanitizer. To wabiro bedo bende gi abuog rombe moko ma kadipo ni ng'ato ongego to bende pod wanyalo miyo. Mage kaka wabiro timo. To wadwaro ni mondo ji bende kik beda ni koro mosruok bende do bedo mathoth. To bende tiyo gi mana gik ma wase sanitize mitiyogo. Kamano. Yiero kamano enya. Commissioner, aneno ka wantiere kod sanduge auchiel ka kod dhano buora ka. Kabiro kamigo ombulu. Ang'ena dini magi jotich mag IBC mokwongo. Bas wane Kenya. Wane Kenya. Mokwongo ibiro neno ka girwako lewni kaka neno ka girwako reno. To ng'at mabiro romo kodi e dhot sama idonjo en nyakoni. Nyakoni ni iluongo ni presiding officer. Okay. To kendo en gi deputy mare. Kato gin gi clerks. Clerks go nitie kae. Bas tineno depegi.
mar president cha macha michakogo marachar ma wiye rachar no. Yes. Kato ma en wiye green koso blue? Ma green mano obiro ralum ralum ni eni ondik kacha cha ni en member of National Assembly mano MP. Kato maluwe ni en member of County Assembly bas mano MCA. Kato ma eni en senator. Kato ma endi en mar woman representative. Kato ma endi mar governor. Bas. Koro ing'iyogi kendo ing'eyogi gi colors mantie kuomgi. Omiyo presiding officer ni en mo igore kuome kato koro owuotho kodi mos kodhi kodi kuom clerk cha madwa ng'iyane ni to bende maeni in adieri. Ineno koting'o gima rateng'? Aneno koting'o gima rateng' e lwete. Mano e Kimskit. Erokamano. Kimskit ni eni nitiere mana jok mago kura e station ni nitiere iye kacha cha. Waduoki mana chien matin. Gigi aneno koyawogi. Kapok oyawogi aparo ni samoro nolorgi. Sama olorgi no. Kapok oyawogi. Agents mag jochung' bende bedo kanyo koso gin gibedo ma bas koro abiro miyo nyako dieni thuolo mondo owachni kaka iyawo station. Ni to station iyawo nang'o, ichake nang'o, tiluongo ji nang'o. Okamano koso Bernard in miwache bas. Bernard bro ngisowa. Bernard bedi mana machiegni ka. Chung machiegni ka. Erokamano nya Bernard. Bernard kapok imi thuolo, nitie kaka gigo nego beni pangogi ni wachago gi mar president, member of National Assembly, kaka gibiro kawo tiyo gi governor ka koso nitie inyalo pangi apanga kaka ng'ato paro. Ok nyal pangi apanga yo mora mora. Mae kaka chik dwaro no pangi. Wachako gi mar president, wabiro gi mar member of National Assembly, wabiro gi MCA, senator, woman member of National Assembly, governor. But gima duong' moloyo ma jo onego bed ni ng'eyo sama jago kuro wuok polling booth, ballot box mokwongo chopo kuome sama obiro go kura en mar president. Koro mae gima duong'. Kowuok booth to okwongo chopi mar president. Okay, kamedo nuoyo wan gi clerk number 5 matije en ni sama jago kura luto mbulu iye ka to wuotho kode achiel kachiel clerk tije en mana wuotho kode mondo kik otas mimiya ok anyal luto mar president ni alute e sanduku mar senator ka ok nyalre. Wan gi ng'amwa miyo tich chiengo kura tarik 9 tije en wuotho kodi achiel kachiel nikech gimomiyo Victor ok wadwa gimiluongo ni stray ballot. Iwinja maler. Wach manokelo wach ahinya Supreme Court 2017. To kiparo. Yes. Judges Supreme Court ne penjo niya, nitie jago kura moro mane odonjo station to go ni president aeto kendo wuok okagungu ng'wech ma ok ogon jomodo abich gi dhi kanje. Koro commission oseketo gini in place. Nyaki lut gi te. Ma kapo ni biro ni dwa mana gocho ni president kende. Chik dwaro ni mondo kuri 600 to kik ket mark mora mora. Kodi keta ma blank kuonde gi te. To en kore dhi kwane kaka ng'o? En wabro ni rejected. Koso rejected. En rejected. Spoiled. Wa explain matin. A spoiled ballot en ma otimre sama jago kura obiri booth ka to samoro ogoyo to kode no go ng'ama odwaro. To mano oyiemie kendo chances adi? Ariyo. Mak mana niya wase train presiding officers power. Ka wasefwenyo ni jago kura nigi tabu moro to presiding officer koro nyaka nyise niya be dwaro ni mondo wakonyi igo kura nikech Victor ballot papers obedo printed exact number to the registered voters in the polling station. Onge ma extra kata achiel. To koro ka ketho kanyo kokethore na kata kalam technical kalamo kiewo gima no kadwa kiewo kaka jantumbo. Wacho ni kapo ni kalamo kiewo to koro wabiro kawo ni atua mondo presiding officer mar ariyo no koro presiding officer nyaka konyi mondo to presiding officer bro bedo ka in the presence of agents to koro en mobiro mark nigo kamidwaro. Bernard adwa ni wachaki ka. Yes. To tieki kacha. Erokamano. An gi upande mara. Acknowledgement slip mara olal. Yes.
To mokwongo aparo ni Victor Yes. miye jogi thuolo mondo chak tich mar station. Erokamano. Chako tich mar station. Dakika 2 kende. Mano koro saa 12 mar okinyi. Saa 12 mar okinyi. Pod en saa 11 gunus chieng'no jowa gidhi nindi station. Iwinja Victor. Koro mo saa 11 gi nus to presiding officer biro chako process mayawo polling station. To gie sechego be kapok wachako wabiro yie ni agents mondo donji. To gima duong' ma jothuru onego bed ni ng'eyo, agent mondo yiene odonji polling station nyaka obed kod kipande mare, nyaka obed go oath of secrecy mobedo commission go magistrate kata commission of oaths, to be nyaka obed go appointment letter ma candidate ondiko ne. Nikech agents represent political party kata mana independent candidates. To wabe wasenyiso presiding officer marwa agent mobiro gi gigi te mondo yieni obedi station. Nikech wan gi presiding officer ma seche moko dwaga riembo agents to mago kelo ga picha maraja. Koro gokinyi no ka agents osebet lakini wan IBC with or without agents twatimo yiero. Iwinja Victor? Wan gi mandate and articulate 8 matimo yiero mathuolo. Koro ka agents nitie to ber, to ka gionge to wan nyaka tim yiero tarik adi 9. Koro gokinyi no koro waelo to walando ni ka mantie nono. Iwinja? To koro maka iluongo ni seals watimo sealing ni boxes gi te. Koro nikech thuolo e matin to onego bed ni wasil gi te to presiding officer en gu book mare ka. Iluongo ni polling station diary. Koro o document gik moko te matimre station ni chakre saa 11 okinyi nyaka saa mobiro tieko weche mag yiero gotieno. Aneno ka seals gin nebni moko kanyo. Yes. Magi ngiso nang'o? Magi gin seals mag IBC ma wa document gin serialized. Ma ng'ato kinyal biro gi mare moro mogolo kamoro amora. Ma maybe Kisumu Central ok nyal yudre Tharaka Nithi. Ok ginyal yudre Tharaka Nithi. En kaka koro serial ma en makende e Kenya mangima. Onge machal gi ma kamoro amora. Ka koro wasetimo ma kwa watieko ma to koro an kaka presiding officer pango joge station. To wuok kacha kapok oromo saa 12 to lando ni ma en polling station iluongo ni Ukwala Primary School. Koro wasechako go kura. En saa 12 okinyi. Iwinja? Koro vota mokwongo ni kodonjo ka to biro romo gi bwana man gi machine. Koro adonjo gi kipande mara. Idonjo kipande mari kata passport. To ka en passport to en mana mani tiyogo indiko kura. Kata ka en expired to wadhi mani tiyogo cha. To kipande be nyaka bed original. Abiro ire ka. Amiye koso nyako kwaya. Imiya. To be obiro ng'i ka be inie gi dalili moro be dipo ni se kale kamoro. Ane mjengo to orudhore. Mae mwadwan mondo waler maler. Victor miya thuolo matin. Mae wach. Koro ka wabiro ka ji tetete mondiki kituo te ni register ka. Mae ma oting'o nyinge ji te. Koro ka ber to 100% mag voters onego bedo identified biometrically. Tiende ni ya koketo lwete mbagi te to onego beni waneno piche ka okanye i machine ka. Lakini kaluwore kod tije mwatiyo samoro jamjego kaka iwacho Victor samoro magi koro timre nade oserudhore. To ing'eni katiba wacho ni ya article 38 in go political rights mamagi. Koro kata obedo ni jamjengo to pod in gi citizen ma Kenya manyaki go kura. Koro commission oseketo in place gimoluongo ni alpha numeric. To alpha numeric ni en man ka ok wayudi gi biometrics mamagi. To tiende ni ya alpha numeric ni okonyiso nyaki bedi register. Nikech joma ni register matimango emago kura. Koro kwa manyi to wabiro manyi. Koro oseketo kora andanya letho lweta kama. Achiel kachiel. Achiel kama. To kaber kindhenye kama. To mara moja maonge riwo gariyo kaber. To kapo ni weche moko nitie koro wabro tema achiel kachiel. Nyakwa manje manye mos. Iwinja? Mos. Dongo neno kaka ogolo sauti no. Bas. Koro manyi. Achiel nade koro chako make polling station. Sechako tetni. To idwaro ni ya
kichopo go ka to clerk number 1 alert PO. Okay. Ni wan gi ng'ato kama dalili ne ok ber. Sudan ema chiegni. Nikech koro aseneno danger ka. Iwinja? Koro kwachopo ka koro wandiko nyingi. Wakawo kipande mari to wandiko nyingi. Nyinga be nasa ne dot kucho. Nyingi komwon. Be wasemuono kata gie sechegi. Kidhi polling station mamari nikech kawuono wa 9 days to election. Wasemuono. Okay. Ero kama na nya. Saringo matek ndi Bernard. Okay. Yes. Koro oyuda. Koro nonro na wacho kanyo namba mar kipande, nyinga, kama goye kura, mano ward, polling station, kod mamoko bende biro kanyo. Nyanyore lela kanyo. Kamano. An gira tiro kaka jaluto ombulu mar ng'eyo kenda. To gibro neno picha ni ka. Picha ni nyaka bed ka. Koro kasa tiko kode. Opande mara wiya kikwilgo. Opande wamiyo clerk machielo. But kanuoyo. Kapo ni wanwangi gi alphanumeric kendo no kwanwangi kod biometrics. Presiding officer nyaka jas ni form. Iwinja? Ijaso ni form to form no kose jas ni to pud nyaka kendo wadi lweti ka. Wati lweti ka to aye to kendo wakawi wago picha kaka jo DCI keticha. Ing'iyo kama to bwana ni kawi gi Kim sineno kama tigo ipicha kimako kakigo ga suspect mag jo DCI ka to gigi te waketo i logs tiende ni ya kapo ni biro bitimo ukora ka to wan gi evidence ya kutosha ma teri court jago kura mobiro go kura bogo kura ka ok nondigo beno go kura ibiro maki gik makeki erokamana waseketo logs erokamana inya kesa koro kabiro kata ang'o matimore ka ibwa biro mi ariyo ma president kod mar member koro gima duong' nyako stamp nigo wan gi stamp maro miluongo ni stamp gi toke nyako stamp nigo itoke ka stamp mar IBC ibano gi nang'o jowa obano ga bane kako bane no vertically kama obane kodhe kama okobane kodhe kama tiende ni ya okwadware ni ink mondo kama candidates nitie kamano kamano mako rabasam ni ogogi wiye monde kicha mano makosa mano nikech koro ink ni nyalo keta alama kama okonego beno betie koro kwase miga auchiel kama to koro idonji booth ka to gima duong' election ni watime gi secret ballot article 81 en siri koro konego beni ng'ato sudo kodi machiegni andayo kada mana kwaro moro ma kamoro kong'e gigi duto kamano ikonya nade koro kibiro maonge ng'ama konyi to presiding officer onego beni konyi lakini agents nyaka ne gimotimo koro dayo ni ibiro luong agents moko ariyo adek to neno gima presiding officer dayo ni biro wacho na an adwaro achieng' ka chieng' ne emiketo ne ka agents gi neno kamano koro kasetieko koro kisetieko wan gi clerk number beach matije ni mako lweti kama ineno owuotho kod kidam koro kaka ma isechako ketho man marachar alinge kanyo kendo pod amaki amaka tibiro koro mos monge araka moro amora ma ben kala madie ingene bas manen kamano maratong maratong to chal gi makwano baga kamoro idonga di okigoya auchiel jatelo omiya kura murem ibane election offense time mondo duog penjo mang'eny erokamano koro alinge kamano kora donga riyoni to marambulu ni alingo kama chal gi mane moro kalingo ma en rangine onega linge kanya nikech ingeni rangi gi chal gi ma temo bago jopiny ka Victor neni idwa gaja itija ka mak mana ni nitie moro ma okiketo kamone giketi donge oketo makadonge Maya monego bena keto ka. Nitiere moro iye kanyo already. Nitie moro iye ka. Bas mano kethore. Bas kori neno ma gi mwata. To kabe iseketa achiel Victor. Kabe na seketa achiel. Ai mokala auchiel kose Victor. Wato 700. Ka oketo ka onge. Erokamano. Erokamano enya.
Erokamano ahinya. Weche ng'eny to sa matin. Weche ng'eny. Gima wadwani mondo wach Victor mondo ji ong'e. Yes. En chieng' go kura nyaka ibi kod gima ne itiyogo chieng' mane register. Erokamano. To mar ariyo kibiri polling station ibiro nwang'o kaka jo ubetgi. Okay. To ji kik bed gi luoro. Agents gi be wabiro yieni mondo bed ikanyo. To kochopo godhiambo nikech muda tin to koro wabiro loro station sa 11 iwang'e. Ma ka ng'ato biro ka en e line to sa 11 pok ochopo pod ibiro yiene go kura. Kobiro kochopo i line ka sa 11 pok ochopo to wabiro yiene. Ng'ata mani line. Mogik tik Bernard. Ang'eyo ni polling center duong. Yes. Wan gi stations within the centers kaka noseleno gi commissioner. Kamano. Ji riedo kando koda nying ng'ato koso ji riedo nade? Mana mogik tik. Wan ng'ama waluongo ni queuing clerk ma en tijen pango queue. Pango line. To koro kwa chopo kacha nitie nyingi ming'iyo kod nyingi wa first name. Koro kaka an Bernard, in Victor. Yes. Koro kichopo kanyo tibiro neno jok mochakre Victor go te go i polling station achiel. Bernard te go i polling Justus be polling station adi achiel. Erokamano nya. Bernard wach mari mogik king'yo kamera ne. Yes. Wach mari mogik. Wach mara mogik en ni tarik 9 wakwayo joma nondiko kura mondo owuog oko gibi gigo kura. Wan kaka IBC waikore motegno mar timo yiero ni iyo ma katiba dwaro en article 81 en article 86 koro luoro moro kik bedie. To mogik jothurwa mondo ng'e election bedo conducted manually. Dino ka kwa luto gelu achiel kachiel. Ineno? Ena ching. Nikech nitie weche moko oko kucha, nitie technology moro wi polo ka. Manyalo gajo weche moko. Gima gajo weche moko ipolo ka onge. Gik moko te watimo manual. Commissioner, wach mari mogik. Wach mara mogik adwaro ni mondo ang'is jothurwa ni kipande mari ka ng'ato biro ni dwa miye kata mana siling moro mondo kaw mondo kan nigo nyaka election room mano ng'ama negi kata ng'ama wuondi kabisa. Kik iyie ni kipande ni obedie lwet ng'at machielo mane ihinyo piny kendo ihinyori in bende wuon. Omiya kwaya ahinya ni kipande kan kama ber machieng' go kura gole oko gokinyi kendo bi mondo igo kura. Kisego kura wuog idhi dala ni idhi tim tije mamoko. Kikiriti ni ine makoro idwaro ng'iyo ni to kura irito nang'o. Kura waseyudo jok marito gin polise. Erokamano. Duoko biro bang' dala di? Duoko wabiro miyo ji duoko to maeni. Duoko mar ombulu mar komaten piny. Mano bang' ndalo 7 mano ema chik omiyowa. Omiyo kik urikni nikech Victor Geni osewacho ni ng'ane oyudo kama ni koro dwaro bang' ndalo 2 kata 3. Wan watimo gima ber kata wa announce kapok oromo ndalo 7. Erokamano. Nyakwara Mugajwang' mane mokelo e giko mar chenro makawuono mar Atil. Ne wanyalo dhi nyime Nyakwara Mugajwang' gi chenro niendi mak mane wandesa kanyo matin. Wanadhi nyime ka opuonjore e kidinye mopogore opogore. Men mana kere Ramogi TV kod Ramogi Radio ni mar ka ok inene Ramogi TV ng'e ok otimore. Ka ok winjo Ramogi Radio ng'e ni ok otimore Nyakwara Ramogi. Riti makawuono rit opande mari maber. Rit passport mari mapod tiyo mane ndiko go kura maber. Tarik 9 dwe mar 8 higani iwuog oko idhi tim ratiro mari kaka ja Kenya. Idwaro ngima maber midwaro kaka jalutombolo. Riti makawuono Nyakwara Mugajwang' Ratil orumo gi ka. Madho ndawa nyalo miyo pien dendi jore nikech oduoko piny okang' mar remo ringo go e dendi.
abich kani Homa Bay to ma Ramogi TV. Oh, niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana. Lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So, ngoja kiasi. Yes. Sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial